Ya urenya kora moge juan kamora mora maintie keno machiegni chenro ni maru piny ka en twak mokwongo kinyi maka uono bang nono magazet ma okelwa kan kod nyawadwa Sharon Ong'ao kachel kod Joyce Oduor okinyi maka uono ma wachako okinyi maka uono en twak mokwongo wantie achiel kachiel Facebook kacha mar Ramogi TV en verified kacha kidhi yude en mana achiel kende en mana gi tick mabulu kanyo mano nyiso ni en verified en achiel kende piny mangima Ramogi TV tiyudo achiel kachiel Facebook kacha kachiel kod Citizen Digital App kama bende nyalo yudo wa achiel kachiel ikonwa neno ka ite gwenge mage e yo machalo nade gi jok moko ineno gi jok mage e gwenge ma intiere duche maka uono wadarango kaka oganda wanyalo tieko luenje mag kit chwech mano kata kiero gidho jo wagunda wanyalo wacho ni watieko gender based violence mago luenje matimore ne jok mopogore opogore kit chwech mano nyalo bedo gi jogo machuo kata jogo mamine mantiere e alworawa luenje makamagi kantiere en ang'o ma timore e kindwa e weche makamagi nyakora moge juang wada mana rango ni gigi duto wanyalo timo gi e yo machalo nade mana mondo warangi ni wadak e yo machalo nade en chieng' tich abich wabedo mana gi twak manyagerowa kaka oganda kendo kaka johera mag Ramogi TV nyakora moge juang kuom mano antiere gi wendo ma wi mana thuolo mondo ofulrenwa wendo wa maka uono nyinge Bonaventure Adede ang'o kona na wacho Bonaventure no e yo makare en jalonye weche go mag hocho kata en jahocho mano counseling psychologist ang'o kona mathoth wiye kaeto kono dala ni kure kopakore ne oganda luo kama yodi chengi mokong mar chopo Ramogi TV machiegni agoero kamano Cleopas nyinga en Bonaventure Adede Kasera an wuod Migori County. Background mara en counseling psychology matemo University of Nairobi masters. Ya koro agoero kamano ma Ramogi TV mi nafas mondo bi abietwage jo Kenya e weche machando ero kamano inya mana kaka iwache kakoro atwak gi jo Kenya duto okoda kata rango kata onagi kende mantiere gwenge makaluo nitie jaka jogo maluo chero ni ma ok wach dhogwa to gin mana gi jogo makono gi gik ma wawacho koro machiegni ahinya wagero ni wadhi bedo gi twak maber okinyi maka uono ka wada mana rango magi luenje mag kit chwech mano moting'o mano wanyalo wacho kan gender based violence wasebedo ka waneno gi gwenge mopogore opogore piny mar Kenya to ahinya wada ni warangi itoboke mar adek mano mar The Standard okinyi maka uono Sharon gi Joyce gini ne okadhe kendo kane gikalo kanyo wach mantie kanyo nitiere jang'wech mane oyudi karingre nitiere ot mano yo Iten county no ma Elgeyo Marakwet ka wanyalo mana rango wach makama imatimore kinde ka kinde ka wayudo ka jok moko wawinjo ni nitie jal moro ma otimo wach moro ma ok ni kare momiyo jahera ni kata osiepne otho wach matimore kacha nikech en wach moro mapod nyabedo ni otere doho en ang'o matimore e pinywa mar Kenya kata alwora kuma wadake erokamano Cleopas gini timore kaluwore gi roots ma ng'ato wuokie the background mar ng'ato a relationship ok gima yot kata matin to odwaro full time it's not for idlers odwaro ng'at mokao time mare mani ng'at modwa dak godo ni oyie godo to gini timore mang'eny kaluwore ni iyudo ka ng'ato obet gi ng'ato for some time to oneno ka seche moko nitie conflict moko madonjo ka finance pesa koro ng'ano chako yudo pesa ne ng'ano yudo pesa ne koro gik moko chako pogore kanyo koro elore gi roots mag ng'ato the background the history koro ka ng'ato luwo history mar wadgi kaka ne en nyaka kuma chopi to miyo ng'a understanding bedo to koro conflict ok nyal bedo momiyo ji negore ji hinyore koro gender based violence nyalo rumo weche mag yuto kanyo iwacho nyalo bedo kelo pogruok yuto mara gi yuto mara jaoda onego bed ni kelo pogruok adier kendo nyakelo lwenje machalo kamagi kachiel kod mamoko en ang'o ma nyayo ahinya lwenje machalo kamagi yuto opogore to ok ni ji te is not 100%. Nitie jomoko ma kayuto gi osechako bedo malo onya bedo joma mine kata joma
joma korka kora koni to ineno ka koro gini temo kelo ng'ato neno ka money is everything. Yeah, ma pesa ok nyal ng'ato kono ni pesa ne gimo nyalo nini to pesa koro nyalo fill the gap. Yeah, to pesa ok nyalo fill the gap. Nitie gik mang'eny madwarore mondo mi relationship obed ma stable. Yeah. Gik mamoko bende manyalo bedo ni nyayo tulo makamagi kata lwenje gi duto mantiere kinde ka kinde wayudo ka jok moko ma kata jogo mantiere winjruok mar osiep gido mana ka gik moko timo mopogore kata gi omenda. Nitie jogo mabedo mana gi dang'ni mag paro kata jogo mabiro gi paro mopogore. Inyalo paro ni sani ka yuto mar ng'ato dok piny nyalo kete otim machalo kamagi nikech kanyo bogeni wan gi stress manya bedo ka donjo e kinde gi duto ma ng'ato nya bedo ni tich olal kata ni tich to gik mathoth pod ikali. Yeah. Erokamano Cleopas. Yuto mar ng'ato kosedok piny to okonyiso ni koro relationship bende koro orumo. Relationship onyo ni dhi mbele kata bedo ni yuto dok piny kata bedo ni tich orumo kata bedo na ang'o motimore. Yeah. Koro ka relationship osechakore to mago gik mowinjo bedo ni ji bede mesa mokwongo. Gini courtship okonyo bedo ni en one touch. Winjo take time. Ing'eyo ng'ani matut. Ing'e background ne. Ing'e relatives mage. Ing'e ni to nosomo kanye. Ing'eyo friends mage. Koro miyo ka tulo ni wuok, you can reach jok ma friends, jok mano chiegni godo, kasto nyalo solve the issue. Yeah. Gigi te gik ma waduogo warango kendo nitiere wach mi wacho ni wuoke e background mari kata anyuola mari kama iwuoke. Nyalo bedo ni nitiere okang' moro monego bed ni ichako lose nyithindo kata jogo ma pod tindo kata nyalo wacho ni ojende kama ginyalo chako yude puonjruok mar yawo pachgi kendo loso e kinde ma weche tek nikech wang'e ni moko matimore nikech jalo ok oyudo thuolo mar yawo pache kendo yawo chunye mondo kon ng'ama ni machiegni kode gima okale en owuok kata omuoch mana gi tulo to enyo ng'ama ohero kata onya bedo jirande ng'ano modak machiegni kode kata jaherane. Yeah, Cleopas program jo ni bedo e counties kata across the country. Wanyalo mentor these young boys and girls mondo mi gibed good adults manyalo bedo as a role model. Because at the moment idoka the youth they are looking for role models. Koro koni whom will I follow? To idoka ng'ani oginyal follow. Idoka maybe uncle for example idoka uncle ne kong'iyo gik ma uncle ne timo okone ka gik mabeyo. Koro gigimiyo wayudo ni most of the time ji opondo addiction. Yeah. Kwa chido kasa chimoko weche tek dala gimora amora tek kaso koni let me go adhi agola ng'wa stress. Koro konya bedo gi mentorship program monyalo puonjo godo ojende gi nyithindo gi mondo mi ka gidongo to ng'eyo ni solving a problem okenana conflict okenana dhaw to mano nyalo miyo society nyalo bedo ni wantiere gi alternative kata yore mamoko ma nyalo tigo mondo mi lwenye makamagi kik wuogi. Koro ni kaka jalony kata e weche wanyalo wacho mag counseling psychology mago kata nyalo bedo ka ihocho kata ichiwo hocho mopogore ne oganda kama itie korka kori in kore wacho ni ka ng'ato osesomo mani koro isitieko kari koro en part moro mawacho ni i give back to the society koro mari mar koro dok mondo ipuonj oganda mondo ikon gi ni gik ma kama onego bed ni watimogi e yo machalo kama. Nyalo bedo ni in e yor manyo omenda bende onego bed ni jogi chuli form mano wacho ni ka gibiro somo paro kowuok kuomi ka bed ni jogi te idwa konyogi koro kaka isesomo michopo e kidieny makoro intie sani makoro in mari mar masters ma idhi ka gima itieko. Inyalo dok chien kocha mondo ikony oganda wanade ka ok warango kata gima county timo. Okay, anyalo dok piny to ngeche skills nitiere to ways bende nitiere mwanyalo kono godo oganda. Ka county government nyalo create a forum mwanyalo meet the youth to wanyalo konyogi. Mano kata ka county oko create iwacho ni koro kaka in koro kaka Bonaventure in makoro iwuok idadhi
konyo oganda u iwacho ni Migori kata kama iwuoke Yeah. iwacho ni Migori kata nitie nyithindo man gi dang'ni mag paro kendo gidonjo gitiyo gi yedhe mamero ji moko ma gitiyo kendo loko pachgi to miyo gitimo gik moko ma ok ni kare kata jogo mosedonjo e keny kendo gida timo gik mopogore opogore kaka in kinyalo wuok mondo idok kocha nitie jogo be mantiere kama intie wacho ni un gi riwruok moro manya bedo mag johocho usepango gik mana kata mar dok dala mondo mi ukony jogo mantiere dala e weche machalo kamano. Wachno to ne line kendo wang'iye matut koro mokwongo wachake gi kuma wantiere Charity Begins at Home ma wadhi e kanisa to wakwayo jatend kanisa onyalo bedo father kata onyalo bedo pastor kabe onyalo create for us a platform wanyalo meet the youth wanyalo dhi kata mana e clubs football clubs kanyo jo youth bende congregate gibedo mang'eny wawuoyo gi the coach kwanyalo meet the youth mondo mi wame honya konyogi koro wanyamanyo kuma wanyalo chopo e jo youth kuma girome mang'eny yeah. Nitie moko ma ok dhi e kanisa moko ok tuga tuke mora mora kata wacho maga dula munya bedo kurome kodgi nitie moko ma koro ni mana ute mag methogi kata mag madho andiwo kama gintie kacha jogi ema samoro bedo gi dang'ni mag paro matut inyalo mo kodego machalo nade jogi meet everybody 100% right ok nyal bedo mayot nikech ng'ato kata kisewuoyo godo to dok mana to the cocoon mare ing'e ber Cleopas ni counseling ok wa impose kuom ng'ato ema wacho ni I have a problem, I've seen the problem and these underlying issues kendo problem ni chanda koro wamanya ne jahocho manyalo konya mondo ang'e kanya I solve the problem to area miwacho kaka machalo kaka bank kuonde ma ji methe jogi nitiere kwanya approach gi yeah ngech approach joma chalo kano bende is a way mwanyalo approach gi e yore mopogore opogore ma utiyogo wadani waring kendo wadonje mopogore kaka nyalo bedo na ifwenyo ni kata dak mari kata keny mari chako bagni koro mane kama koro jok mathoth nyalo bedo ni penjore ere kaka nyalo nitie jogo modonje keny ka pok ging'e iwacho ni weche mag kisera en gima itimo kuom thuolo malach ka uchako dak kapok uchako dak ne bed ni iseng'e wadu ere kaka nyalo bedo ni ifwenyo ni koro samu chopeni onego bed ni atimo gimoro e keny mara mondo dak mara odoge yo makare ere kaka nyalo fwenyo ni ochako bagni nitie red flags ma kineno to ginyise ni keny ni koro ok odhi maber ok oriere mokwongo ka en abuse odonje abuse nyalo bedo fight nyalo bedo alcohol ayany bende nyalo bedo iye kamano seneno kosechako donjo e keny to mano ng'ene gik moko ochako bagni machielo en kaka dhi oko mar keny ichich gi ng'ane ni ng'ane ok ane ka dhi koda maber aneno ka upugore koda odwa dhi oko to atane e yot kaendi koro wanyamanyo ni to ere kenya konywaji koro kaja ng'at machielo cha mama kata babo neno ka ng'at achiel wuok oko to mano keny ni ok dhi maber koro mano ema gima uchako bedo ni yani infidelity iwinja ma weche mag simu password bedo mang'eny e iwacho ni kata ka en picha to nitie password picha nigi password message nigi password iloro nyaka mpesa gi password gimoro mane gi password simigo mane losruok yeah ng'ato kada mako sime to ing'iye kaka body movement yeah ing'iyo ni ng'ani kako da receive sim ni chalo nade koro mano chich bete yot ikoni aparo ni ng'ani chich koda yeah nitie jok moko ma samoro nyalo wacho ni loso bede moro matek kata ginyalo wacho ni joma chuo mathoth ok losi kata ka gintiere gi wach moro ma odiyogi ahinya ok gidayawo chunygi mondo mi gilosi mano be nyalo timore ne jogo mamine ma bende ok dayawo chunygi mondo losi ka gintiere keny nyalo bedo ni wach mar tudruok kodok piny e keny mari kata e dak mora mora ma ungo kochako bagni e yo mora mora nyalo bedo ni en weche mag tudruok ema ok ni kare momiyo keny moko kethore kata nyamiyo ng'ato koro beda gi paro matut kata paro malach onyo paro malanda ma koro kata kumukete pache malong'o
onge kendo miyo timo masira machalo kama mawawinjo sani. Yeah, Cleopas, sawiji maber. Communication is the key to marriage. To ka loso ni onge e keny, mano keny ma ok dhi mbele. Ido ka seche moko the couples obedo to me Nyasaye osegwedho gi nyathi achiel. To nyathino osechako uloso. To ka uloso onge ga e iye kae, ido ka mama oro nyathini ni ten baba sime. Mama oro nyathini ni nyis baba ni pesa mafuta onge. Koro ido ka nyathini ema bedo the link between the two. Ene mitiyo kode mane tudruok e kind ji ariyo. To bende gimoro makare ka weche mag tudruok dok piny kendo e kind ji ariyo. Onego bed ni time nade? Nikech wanyalo wacho ni nitiere jok moko manyalo wacho ni koro ka weche osedhi matek kamae, wakawo jogi kendo wadhi uru dala, kata ka ng'ami owuok. Giwuok giwacho ni wadhi dala ir mama, kata dhi ir baba dala mondo jalni obi dala mondo walosi. Iwacho ni dak law ywach. To be en adier ne e kinde masani en law ywach koso tiegre kaka mano tedhi. Dak to law ywach. Onge ng'ama perfect. Gima duong' manyaka wang'e Cleopas ni ng'ame yudo midwa kawo ni muchako dago ni ma ok en nyaminu. En ng'ame yudo ka is an adult over 18. Nitie gimoko mok nyal change kuome. Nitie gimoko mok nyal change kuome. Koro cabbage osebedo matek. Religious people kata muma wacho ni manji ariyo adek munyalo uso godo to kony. Koro dhi dala. That is one of the solution wanyalo kawo kang mama ni koro dhi dala to iluwo bang'e. To seche moko ido ka osechopo level moro ma mama no dhi dala to dichuo ni be neno ka ok gik moko dhi maber. Onyalo koso lawo mama ni. To koni after all nyiri ng'eny to yawuoyi tin. Koro mano onyalo dhi okawo nyako machielo to bi godo. To man is not also solving the problem. Mano kony kawo nyako moro ichae kel to mano pile up gik moko. Ikawo gimoro tiluo ewi wadgi. En luo mama ni nyaka dalagi to winji owach kore tiwach kori to winji kaka onyalo los wechegi. Mano is one area. Another area mwanyalo loso godo wechegi en ka jogi jo Kristo. Yeah. Kuri luongo unyadhi ir pastor kata ir father to uloso wechegi mbele father, mbele jotend kanisa. Yeah. Nitie jogo mawacho ni samoro wanyabedo ka wan gi adiera kata wan gi paro makare mar dhi dwaro paro mopogore kuom jotend kanisa. To jotend kanisa go bende makochung' malo kata kayalo to giyalo mane wi wach mane kawo in Bonaventure itero ne father kacha, father makoro moko mari en injili chieng' Jumapil. Owacho mar Mathayo to in ka iwinje tiwinjo mana ka yalo moyalo cha en mana mari mane kone. Koro ji mathoth nyabedo gi luoro mar dhi kendo mage moko kanwa penjo machalo kamae mane ng'ur mane jok moko chwalo kata dhi kuom jolemo gi en gimoro matek ma jok moko ok ne kanyalo. Jok ma kamago kodo korka lemo en gima onego bed ni gidhi mana kuom jogo ma gin gi yie kuomi kata ma gigeno ni ok nyal golo wach ma kama kata yor yalo. Okay. Koro another platform kata another area mwanya chako ng'ego gini. Ok en mana dhir jo kanisa kende kata tero wach ni e dala. Koro ibire counselors. Ngech counselors confidentiality en 100%. Gimi wacho na okanyisi the other party. Yeah. Gimi wacho ne counselor ochak kwinj kuom ng'at machielo. To father gi kata pastors gi gin jo musomo. Nitie musomo. Okanya wacho na 100%. Yeah. Nitie musomo to nitie moko mabende class gi ne piny. Koro privacy mar ng'ato okonyi bed ni that boundary okonyi bed ni ikale. Ngech koro ni nyisa ABCD koro adhi awacho ni mano kura ma ayaw godo summon ni ng'ane ki ng'ane no wacho na kamae kata ja chuchuny ng'acha mano oken gima kare. Koro wanyang' yu gini ka wadhi johocho ma ji mang'eny ok ohero dhi especially joma
dichuo wanaume okwero dhi ka counseling sana. Yeah. Yana ngomio. Mana wach machal mana wach nok giero ya uchunygi. Ok giero ya uchunygi. Igeni African culture wan gi belief moro ni wuoyi tho gi oko to kata kineno ka nyathi ywak kumoro tiko ni we ywak you're a man. Yeah, don't cry. Koro gino miyo ka gino ji bedo gi chuny lit e chunygi, gibedo go e chunygi to ok gidwar open up. Gikuna mirema magin go. Yeah. Feelings koro chieng' moro kata ka koro gikawo Nyasaye ogwedho gi madam to iyudo ka ng'ani koro feelings ka te nyaka gik mosega kuno biro koro obedo oko in terms of fighting, abuse na kadhalika. Yeah. Igite wach mapod nitiere ranyisi moko minyalo neno tiwacho ni gima kama ok kare, gima timore ni ok en gimoro manyiso kaka oganda onego beni dago. Red flags mane wacho ka ginya bedo magi kendo kopogore gi loso matin kata yore mag tudruok ka odok piny kata ka koro kuwinjre yo moro makare. Mamoko nyalo bedo kaka magi. Asewacho ni loso gi dhi oko mar ng'ato ma ng'ato koro wuok e ot wuok oko obedo kaka abuse kaka alcohol, drug abuse, moko bende nyalo bedo mang'eny. Yeah. To mago the red flags ma kiseneno ka ng'ani ochako timo gima chalo kamae to mano nyisi ni gini ok odhi kare. Kenyni ok dhi kare. Nikech ji opondo kaka nawacho ni ji opondo drug abuse, yeah, substance consumption. Ji mang'eny oponde gini. Koro the underlying issues. Ang'o mamiyo ng'ani en ochako madho gini? Ochako madho kuong'. Yeah, ng'ang'o ochako madho kuong'. Maybe ng'ani pesa ne dok piny. Ochako madho kuong'. Gik machalo kendo minyaka ng'ini gini koro chako gini ok dhi maber en kani mama kata jaduong' ni en ng'ama dhiga tich. To iyudo ka tich koro ema koro keto mbele. Tich mojo be nitiyo 8 hours, ng'an matimo 14 hours. Koro ipenjo the rest of the hours gi, ng'an ne nitie kanye. Koro ng'an nie tich mokwanya ka overtime mondo mi kodok ot to stress koro ne piny. Kodok ot oyud ka jaduong' osenindo. Kata kodok ot oyud ka mama ni osenindo. Koro odok ot ka gik moko osebedo reduced. Iwinjo. Yeah. Koro ng'ato bedo ni odwa tiyo mang'eny komentiere, ng'ato dhi e kanisa mang'eny, iyudo ka ng'ato kanisa kunyo ni ji bede 24 hours. Ngech family bende riti kai. Yeah. Koro kinya bede kanisa ni koro in mida yoyo kanisa, in mida choko sadaka, in mida temo ji osae kanisa te in koro dwa loro gate. Yeah. Nyithindo riti dala. Koro gikise no kada chako timore e familia, then koro nyisi ni ka chalne gimoro rach. Gimoro rach no, iwacho ni kata wach kanisa, mano kele e pinyo machielo. Kanisa nigi thuolo mane e konyo oganda kantiere koda bagni e kind keny mar gima gin godo kata winjruok moro amora ma gintie. Onyo bedo keny kata osiep moro amora ma gin go. Kanisa ni kure e thuolo ni duto ma onego bed ni otayo oganda. Nikech wantiere koda kaka isewacho kanisa mopogore opogore. Thuolo mare gi en mane e lwenje gi duto mantiere. Kanisa osebedo ka ok gikawo yoni matek ahinya to kanisni te. To iyudo ka ji mang'eny ok ter weche gi kanisa. Nikech ka jaduong' odhi e kanisa to owacho ne opere kata owacho ne father kata pastor ni chiega nogoya. Ok onere maber. Koro ing'eni ng'ano opondo ok onyalo wacho ne father ni gima chalo kama timore. Ji bende oluor tero weche gi kanisa. Kanyo ni Ramogi anda makawuok Kayole. An gima osina wacho ni ati lalruok gi ng'ato en lalo wacho ni larruok gi nyaminwa. Wacho ni makendo ayudo mana ka wach cha oket piny mano mon wetene ema kendo koro wuoye mano koro gitoe mana lak. Wacho ni mano lit sana ko kono nyamin gi gimoro
to wuok kendo dhi lando gima owacho no ne jok mamoko. Mago nyamiyo bende ng'ato bedo gi mirima ni kata gima koni kaparo ni in ka ni nyalo konya, gik ma kamago ok chop kare. Oyudo mana ka ng'ato yawo mana mbaka ne makendo koro goyo, onya bedo kata goyo e saloon, ogoyo e kinyozi kacha, owuok kama gituome pi kacha e soko gidhi goyo mbaka machalo kamano. Ne paro kaka oganda be wamiyo jogi thuolo mara wacho ni healing kata mara chango kawuok kuom dangni mag paro magisebedo ka gino ka gibiro iro ni mondo walos kodgi to komigi it makare mar winjo gigo magidwaro, kata ka wawinjo to pod wawuok oko mana mondo mi walos e wigi. Ka imiyo ng'at machalo kaka nyaminu kata osiepni weche ma odoko ka udi, to osiepni ni onyalo bedo ni onge gi lony matut mar kano siri. Koro ok ber ka imiyo ng'at ma mochiegni kodi kata ng'at mosiepni sichi. Sichi obed mari. Nitie gik moko ma nitie moko inyalo tho godo. Ok ni wach te. Ok wach te gik manudi. Inyalo ng'eyo nade ni achopo kae, ok onego akal kae e siri marago madakoni. Siri gik mandoko kaka udi. Nitie moko ma iye moko winj be ni iwacho. To kata kiwache, iwacho ne ng'a? Doctors, jothieth, gin jok ma kiwacho ne siri, to ok onyal wacho ne ng'at machielo. Counselors, gin jok ma ka iwacho ne siri, to ok nyal wacho ne ng'at machielo. Koro ok onyal break that privacy. You cannot breach that. Kech en ng'at ma nigi lony matut mong'eyo ni gini ka awacho ne ng'at machielo to dhi hinyo ng'ani. To ka ng'ani ohinyore, onyalo cause a lot of problem e family. To da ni family obed intact. Ok oda ni family okay. Keseche mama oseke, jaduong' ni be koro osekalo odhi east to jogo dhi west. Nyathi dong' kende. Koro ok ya kuma ji ochiko, kuma ji chike. Then final wayudo ka koro nyathini kia ni koro wanyalo tere kani. Emiro ka simu ko los biro to wacho Kenya lo wacho ni seche moko I bring mine, you bring yours. Kwa separate, take yours, I take mine. Which is not the case. Nitie moko mkata constitution ok nyal solve a community. Nitie moko makoro wuoyo ema solve. Koro the bottom line ma gigite en mana loso. To iloso ki ng'at manyalo bedo kaka no siri. Ok en ng'at ma kisenyiso gini to chako dhi kuma chielo, chako wacho ne ng'at machielo. Mana kamano nyakoro moga jwang penjo upo nitie ka to an mana thuolo mar rango gi kendo waduogi mane yo makare kata kocho dakteche pod ok wach siri margi mokon gi gima nitie samoro kata ka ng'ato dhi limo gi tiyo mana kwacho nan mana gi jatuo machalo kama nyalo bedo ni ok oluongo nyinge to wacho gima nyalo bedo ni jatuo machielo ne okale. Mano nyalo bedo ni en yo moro makare koso nyalo tamo kata ng'ato yawo chunye bedo ni daktari nikech kiwinjo ni sigana mari ni bende idhi kon mana ng'ama chielo mopogore. Daktari nyalo wacho sichi ni daktari machielo nikech gin e level achiel. To daktari ok nyal wacho sich patient gi ng'at mok en gi level achiel. Nikech information momiyo ng'ani dhi konyo ng'ani gang'o. Koro onyalo mana transfer that information ni daktari machielo mondo mi omed yudo konyruok. Nikech daktari nitie specialization. Ikoni ng'ani, for example, anya bedo ni an client obiro ira. To client ni gima chande en kaka is a rape case. Koro asebedo gi client ni, awuoyo kode, awinjo pache, ang'eyo ni issues machando client ni en ABCD. Koro ada transfer this client to ne jaocho machielo. Koro nyaka anyis jaocho machielo ni ng'ani client ni gima chanda en kamae. To issue en ni pok obedo healed. Ngech gima no kale kaka maybe no bedo raped kata nang'ano timore kata trauma kata accident and any other thing. Koro mana transfer go which is allowed. To another jaocho mon level achiel. Koro jaocho cha ng'eyo kuma odhi chako godo. Ochalo gima let's say
patient obedo transferred Eldoret Hospital to KNH, Kenyatta Hospital. Koro ng'ama ni Kenyatta Hospital, daktari ma Kenyatta Hospital, they pick kuma daktari ma Eldoret Hospital no tieko. Yeah. Kapod wantiere kanyo fwenyo ka keny bagni nitie jogo manya wacho ni nitiere thuolo mar jodongo mane kor gweng mar rango ni gik ma kamagi timo. Nitie jogo manya wacho ni biro kuomu kaka jolony e weche gi mag hocho, nyalo bedo ni ka omenda mathoth mana mondo kete e lela ni gima kamae ok otimre yo moro menyalo wacho ni dhano ok nyal yudo omenda mar chopo kacha. Ka bende uchiwo chenro ma kamago manono ma ok uchulo kata jogo ko chulo omenda ni pro bono bende nyalo bedo ne jok moko mopogore ka koro nyalo mana lero nitie jogo manya dhir jodonga gweng mana ka gima kamano timore titieke mana piyo kamano to ng'ato kia gima ng'ato timo kata jal moro achiel e keny ma kamano timo ma opogore gik ma okono jok mani oko. Iwacho ni gimi biro wacho oko ne opogore gimi time ot. Kose tiek loso wach no oko koni kiduoge ot in ng'at mopogore. Jok ma kamagi nyalo kono gi e yo machalo no bende wadak e yo machalo gik ma kamagi no bende wawuok oko manjo ocho koso wadhi mana jodong gwengi okonyo to duoge ot nikech mage jok mani machiegni kodwa to ok gichulo omenda ok gikwa omenda moro malich ahinya. Cleopas issues machando joma tindo kata joma nie keny tinde ng'eny. Nitie moko ma jodongo ok nyal. Gima chalo technology, modernization, kaka wadak e piny masani. Iyudo ka seche moko jodongo tamo gi ginyalo loso keny ni. Gik machalo kaka ng'ama dichuo dhi ng'ama dichuo ni en koro dak kao mana ng'ama dichuo ni koro gidak godo. Ma gik mowuok oko ma African culture waonge godo. Yeah. Gik mang'eny technology nitie gik ma ji watch ma ji neno Facebook, Twitter, gik mang'eny sana. Koro jodongo ma gwenge gin ginyalo loso mana sam to moko nitie moko ma koro nyaka gidhi mana experts mang'in to gini inyalo kony nade. Yeah. E gigi te gima pod duong' mantie ka nitiere wacho ni gap nitie jogo ma nigi lony gi jogo ma onge lony kendo ka gimanyo wach kata mar konyruok ne jogo man gi lony to giwacho ni omenda no ni malo ka itemo mana rango nitie kaka jog mantie keny kanya loso wach gi kigen ka giwuok oko koso nyaka gikel jogo mantiere oko mana mondo miyo konygi. Cleopas ka omenda dhi piny to kanyalore to ginyalo bedo gathered joma nitie group counseling ma iyudo ka joma ni gino chando e line achiel nyalo bedo cancel. Koro group counseling pesa ne koro nyalo dok piny, pesa nok nyalo bedo malo. Lakini individual ma koro ja ochen an gi in pesa ne ni malo kidogo. Lakini ka koro wakao gi joma ng'eny waketo together to pesa no nyalo dok piny kidogo, ok nyalo bedo mang'eny. Joma nyalo dhi jogweng jodongo gweng ma ocho nyalo nini bende mano bis another way manyalo konyo. Ya kidhi jadong gweng kone kata ni kama osetimore to kaneka keny ne dhi mbele to wanyalo timo nang'. To jodong gweng nyalo mimo waidha ka ginyalo konyo. Mana kamano nyakora moge jwang thuolo ni wakao yweyo madundo ka waduogo wadhi nyime gi tielo mar ariyo e twakwa ma okinyi ma kawuono ma wato wake fwenyo ka nitiere pogruok kata bagni e keny mari kata winjruok mari mar osiep gi jal ma ihero kata jalo man machiegni kodi. Kete mana kaka waduogo bang' yweyo wadhi nyime kod jalony ma en jahocho ma wantiere gi studio ma kawuono Bonaventure Adede. Chenro en mar Rupiny, kik idhi mabor, imedo mana ne Ramogi TV achiel kachiel bende wantiere Facebook. Kete mana kaka As you kick the ball and skip the ropes this holiday, spare some time to keep yourself ahead in classwork. Revise
revise, and revise. Viusasa Elimu gives you comprehensive revision videos for all subjects, compiled by the best tutors from around Kenya. Viusasa Elimu. We make revision easy and fun. Log on to Viusasa today. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana. Lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So, ngoja kiasi. Yes. Sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Gima wan go gadier ni wang'eyo en thum. To ok thum athuma. Thum mamit sidang'. Wakelo thumbe ma ukwayo. En reggae wake. Wawinjo mine mogwedhi gi duol mamit. Waparo nu chien gi thumbe machon muero. Wadonjo kod sukus e sama chon. Kitai kod DJ Vic. Mana e ngoma wake. Pile pile kik bai kata matin. Choga kaka jonyuol chal e kaka nyithindgi bende chal. Aditi donge thap kien jawasiki en jawasika be. Ing'eyo koro gima dwa ni tim? Adwa ni sand jodala gite. Ng'eyo ni jok makitgi beyo chal ga kamae itimri kodgi marach pod gidwa resi ni giluor wuok kae piyo. Ayie abo timo gimoro amora midwaro. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo. Iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Nyakora mugejwang machiegni e chenro ni mara rupiny tielo mar ariyo waloso ewi kido mopogore mag lwenje mag kit chwech kendo wanyalo mana rango kako nego bedni wadake e wi ma wantiere keny kachiel koda osiep duto ma wantiere go. Nyakora mugejwang e gige duto wami mana thuolo ma to kodwa chal kachiel wacho ni dwa kacha e Facebook ka kuonde mamoko wantiere koda achiel kachiel e Facebook ako koni SMS line marwa en 2-3-9 kimiyo pacho ne ujibeni dak nade kit lwenje kata lwenje ma kit chwech gi onego bedni girumo e udi e yo machalo ne kaka ifwenyo ni bagni osechako e keny mari kata osiep mari gi ng'at machielo. Adama na ng'eyo kanitiere ote to pod medo donjo wadhi medo somo gi kendo ka sani wachako kanyo gi Anyanga mano Makapiyo jagongo Katuma owacho ni abedo piny mos kendo winjo twak live kowuok gongo Katuma. Joseph Otieno owacho ni Masai Mara Narok County ya winji maler. Ayub Miena owacho Dagoreti wayude e yo maler kaka Saadi erokamano ahinya. Onyango Kevin Marungu Kanyadoto erokamano ahinya. Racha ahinya kwa wabedo gik machalo kamano. Andy Pombe
Andy Pombe Magufuli erokamano ahinya wacho kanyo ni oyawre oyudo eyo machalo nade erokamano ahinya Andy. Mark Afwande wacho kanyo ni Clover Suluoch awinji ka ntiere Ombei Kiliti School erokamano ahinya kuom kete kanyo kora moke jwangi miyo mana pachi yudo eyo machalo nade e channel Maru piny kapod wantie ka kod jalony ma en jahocho e wechego ma wadarango kendo matut e weche mag dak makare kasani wantiere kae okalo mana dakika auchiel bang' saa 2 mar okinyi ka koro wada mana rango e kindegi duto ji nitiere kod dang'ni kata ka dak ochako bagni. Iparo ni nitiere gik monego bed ni timo gi telo mag county kata ma piny owacho moro mar Kenya mondo omigi gibedie e yo moro ma kare safe spaces be gintiere kuonde moko ma ginyalo dhi jote e kinde ma lwenje ma kamagi dhi nyime kata ka gionge bonego bed ni losogi. Cleopas gigi se okapar ni gintiere counties. To ka gintiere to ginyalo bedo ni gintiere matin. County government kata national government nyalo loso midu kata go kumba moro kuma ji nyalo jotie ka tulo obedo kata tugni osechako bedo e ot. Kanyo ka gidhiye to ginyalo bedo gi ocho kuom jolony. Koro jolony beno kaka wan counselors wamiyo gi ocho makende. Mano kotimore to tulo mang'eny kata tungni mag ot nyalo rumo. Nyalo bedo ways mang'eny mwanyalo reduce godo, mwanyalo tieko godo weche mag tulo kata mag tugni e ot. Ke seche moko ido ka county kokoloso mano koro ng'eno kwanyalo weyo ni koro okomiwa kanyo ni koro wanyalo bedo ocho onge podwa ji nyalo chopo e jonyuol, ji nyalo chopo e osiepe, ji nyalo chopo e kanisni kaso tulo mang'eny girumo e Kenya mangima. Nyalo bedo ni gigi te dwaro mana loko paro mar dhano e kinde gi duto nitie jogo manyalo wacho ni kata be ni loso ne kar jot magi nyalo bedo ka giyude kwe kinde gi duto mantiere lwenje gi kata koduoge ot ka dhano ok oloko pache gik ma kamagi podok birum. Dhano nego bed ni bedo gi lokruok mar paro machalo nade nikech ka isehinyo wadu kende yenye kende noko kindi winjo ka bende ok en gino mineno ni kare loko paro ni inyatime nade jok monyacho ni chwat nyalo kelo kata chiwo kum moro amora nya konyo koro ko ipani chwat kata goch nyalo konyo gimoro amora koso medo mana keto mirima koda ich lit kata ich wang ne ng'ama igoyo kata ng'ama yudo chwat no. Chwat ok ber kendo chwat ok kony, goruok bende ok kony. En mana wuoyo e yot ema nyalo konyo wechegi. Seche mi mano polis biro maki ngech mano ikawo chike lweti. Koro chiki kete kika e lweti to mano polis ni kodi koro wami obila ma koro biro deal kodi. En mana loso gi manyo joma nyalo konyo uloso mondo ulos kar keny maru. To ka okunya loso ngech kata ka wawacho ni county government oketo tenge kata omenda moro ma nitie kuma ji nyalo jotie ma ji bedie ma ji go mbaka ma ji wuo to mano nyalo konyo. Anyalo wacho ni gik machalo kaka tuke iwacho gani ka ng'ato dhi e tugo moro amora koduogo e ot tiyudo ka pache seche moko oko change e yo marach to pache purjako ni jota beda dak en law ywach kidok mar adek donge koro negi gima duong' ma Nyasaye noketo ni wanyalo dak gi kwe nade gi mor nade to ka mor onge yot ngech mor ne gima duong' happiness koro mano koro dak onge kanyo ka dak en makoko ngech seche ma koro ji gore ni gini wanyiso nyithindo ang'owa nyithindo dhi kwanyo gini seche mano ka ji gore baba go mama go baba to nyithindo gi wapuonjo gi marach gikoni ng'ato kotimo makosa to wagoye goche manini ko iro ka nyithindo seche moko tugo kanyo tipo ka nyathini en usiko ka nyithindo wetene
Yeah. Ono ka nyithindo wetene. Gini okawo neno ka ot kumodake en gimitimo. Yeah. Wawacho ga seche moko ni kuwa wadil gi nyithindo watimo ocho ne nyithindo matindo ni wamiyo gi pepa to wanyiso gi ni ero gora ne baba gora ne mama. Ido ka seche moko nyathi goro ni baba kaduong e pepa to kiloko ne pepa ngiko ni gora ne mama ogoro mama kama matin kata ka babu utingo kata mana kede to mama onge gi nini. Koro mano nyiso wa ni nitie lweny e ot kae. Koro gimwa timo ma lweny bedo wanyiso nyithindo gi maricho to nyithindo gi kwanyo gini. Yeah. Egite wada mana rengo ka watieko mana boda kika uchiel kende mwadongo en mana rango ni ndie wach machielo kendo mosebedo ka keto udi kendo wasebedo ka wawache wasechako kacha wawinjo ka kata jogo mane welo mag duond buche ne oluonge ahinya wach mar password kod tiyo kod simbe biro kod teknolojia manyien mano mar lony manyasani ka itemo mana range korka kori kaka jahocho iparo na oseinyo udi maromo nade mano kwadoke yor simu to nego beni itiyo kod yo machalade mondo mi kik otiek hera mantiere kin jogo modak kumoro achiel to med mana hera nikech sani gima walamo en mana kwe kod hera no kende mondo bedi simu iwacho ni kama otine kanyo no onyalo tiyo kokeny mari odiochieng' achiel kata saa achiel kende ka ng'ano donjo simbi. Sime nokele mondo mi oket weche bed mayot. Yeah. Nikech kwa ng'eyo history mar kaka ne ji loso chon ne wanyalo tiyo gi iro ng'ato oketo iro kumoro to omoko mach to iro dhi malo. Koro mano nyiso gima chielo. Koro sime keto nwa bedo weche keto ngima bedo mayot. To ka sime koro bedo kuma chopo ma password betie gimoro amora ni password then kanyo koro kenyo ok dhi bedo maber. Omiyo sime onyalo bedo to simba en simbi. Yeah. Simb mama en simb baba. Ka ng'ato gocho ka an kata mana e bura moro to minot nyalo wacho ni simbi no ywak ng'ani no gocho nikech nitie moko ma ok nyal mak iyudo ka kere simb tich. Yeah. Lakini nyalo wacho ne ng'amo go sime ni simbi no ywak ta nyiso ng'amo go sime ni odich matin. Yeah. To kuma koro chope ma sime koro ikete password gimoro amora ne gi password kanyo koro nyiso na keto ranyisi ni keny ok nyal bedo man nitie gimoro ma ipando. Inyalo kono ng'ato na deyo makare ka untiere keny makamano ni gola ni password ni wabeda thuolo ni moro manyalore inyalo wache mana gi jaera ni yo moro makare ni password ni okane kamoro go bonego bed ni gole kata inyalo wache yo machalo nade mondo mi ubedi gi thuolo ka untiere odu kanyo. Cleopas ng'amarach en ng'amarach to ng'aber en ng'aber. Egina wacho ni ng'eyo history mar ng'amo dak kodo ber maduong' moloyo. Ng'ato nyalo kata golo password to kane ondiko nying ng'at magocho ga pile ni Peter ng'ano nyalo kata ndiko ng'ano ni onyalo kata ndiko nying ng'ano ni Machakos kata kata Y ya kata Kitui. Koro ka Kitui ogocho koro ng'eno kinyalo ni ok nyal ng'eyo. Ya koro golo password oken konyo gino. En mana ni ng'ami dak go ni be understand go. Yeah. Koro ka ngidago ni understand go iwinje to winji to keny dhi maber. Yeah. Koro en mana ni ng'eyo ng'ani matut abro konyo gigi. Yeah. Kasto lose weche machendo. Yeah. Simen kanyo mondo mi oket weche bed mayot. To sime oken kanyo mondo weche koro bed matek. Wanyalo dak kata onge sime. Yeah. To piny masani obedo matek nikech koro weche mag tich. Yeah, idwa ni gimoro kethore kama idwa ni tich machalo ma shift or change gik machalo kamago. Yeah.
Gigite gima duong' en mana bedo thuolo timo gik mopogore kaunti out kanyo kendo bed kod winjruok. Luong mari kata gima nyalo kono mana ka watieko piny owacho mar Kenya onego bed ni timo ang'o mondo kel lwasi makare ni jogi duto modak e pinywa mar Kenya. Nitie jogo matimo richo machalo kod wacho ni lwenje mag kit chwech mopogore kotergi e doho giwuok kendo giduogo mana komopogore nikech onge ang'o onge evidence kata ranyisi moro amora ni notimo gima chalo kamano. Nitie jogo motim negi maricho mopogore kana warango kata mbuiwa mar Facebook achiel kod Twitter nitie wach mantiere kanyo ok nitie jok moko malalo ngima gi yore mopogore to justice cha ok giyudi ratiro margi ok giyudi kata kinde magisetho joutegi temo manyo to pod ok yudi. Piny owacho onego bed ni keto timo ranyisi mage mana mondo ket jogi duto wach ni ka timo richo machalo kama onego bed ni miye kum machalo kama tiluwe matime mang'ano ne ni oyudo ratiro mare. Piny owacho winjo kete okenge ma miyo jo ocho teko. Komi jo ocho teko to wanyalo chopo kind jok ma keny margi dwa kethore. Ng'at moketh ratiche makata ohinyore ma Nyasaye oomo oketho ngimane olal obedo matek seche moko ni koro ranyisi bedo ni onge. Kech ka moseketho ratich wadgi ngima oselal onyalo temo matek mondo mi olal ngima ng'at manoneno machiegni no. Koro kinyalo keto kenge manyalo bedo ma wanyalo manyo jogi te mondo mi kik ka ng'ata osehinyo wadgi to dhiye to kinyo chak wanene ka ene oduogo to mano ok nyal bedo maber. Ko wanyalo manyo jogi e yore mang'eny. Wanyalo tiyo gi police, wanyalo tiyo gi jodongo gweng', wanyalo tiyo gi nyumba kumi kwa manyo jogi to kwe nyalo mana bedo e udi kamano. Gigite machielo mantiere maduong' kawada mana rango kawatieko nitie jogi ma aneno e mbui mag Facebook to gipenjo mopogore. Cleophas, aneno ka jok ma odak ka ineno ka jok ma odak osechako keto password mathoth e simu to ng'eni weche richo. Awinjo kendo aneno ka ntiere Kayole mano Sam Jakom owacho kanyo ni we penje jalony ni be onego jok manitie keny be onego mul simba nyawadgi mano pod ka en Kayole mana ka watieko be onego mul sim nyawadu ka ntiere keny. Winji mul sime oyieni mar mulo ka une keny. Simba en simbi to nitiere okenge kumokete boundary wanyalo nitie pogruok minyang'e ni anyamulo sim nyawadwa lakini ka chopo kae to kujibe ni adhi mbele. Ok anya tiyo gi sim nyawadwa ka achopo ne ng'at machielo to koro wawuoyo ng'at machielo to utiyo gi sim nyawadwa kamano. Koro sim nyawadu to nyalo mana mulo. Sam Jakom iwinjo duoko makamano. Engineer Lazaro Kanyamboko wacho ni sama mine bedo empowered luocho wacho ni dwarore ni gin bende gibed inclusive. Wacho ni gino dwarore ni gibed inclusive. Wacho ni koro sama jok moko kao mine to wuoyo go kendgi. Wacho ni chuo feel like they are being discriminated. Wacho ni nyaka mon bende puonj ni e udi nyaka bed kod head. Onge kaka unyalo romo onge kaka unyalo romore kamane kaka wache mano kauntiere Kenya. Wacho ni family without a head mano family maonge wich. Wacho ni onge jal matae kamane kaka en kanyo Otis nyakwar nyawadi. Wacho ni waka ntiere Sindo Mwalo. Erokamano ahinya kuom miyo thuolo matwa kodwa okinyi makawuono. Skunde yawo kendo nyithindo dok skul. Nyithindo gi bende ntiere osiep mopogore gibedo kod dangni. Johocho kaun bende untiere skunde gi to be gitimo tije madwarore mana ka watieko bora dakika achiel. Skunde wantiere to skul oluongo wadhiye. Ka skul oluongo wa to wang'iyo kaka wanyalo ocho ngeche ng'ato ka ng'ato nitie kaka nitiere tika upogore nikech jogi odak e udi mopogore. Ng'ano wa kocha ng'ano wa koni koro wanyalo ketogi machiegni wanyalo ketogi kumoro achiel kanyakla achiel to wamiyo gi yocho to mana koluongwa. E kinde gi duto ka watieko nikech twak rumo sani ka mana mar ng'eyo ni jogi mada tudre kodi e mbui mag Facebook, Twitter kaachiel kod Instagram ginyalo yudi e yo machalo nade kaka in jaocho.
E Facebook yuda Bonaventure Adede. Yeah. Kamano, mano Facebook. Nyakora mongejua nginya ka mana thuolo no yude kacha Bonaventure Adede mondi medi ng'eyo mathoth kotene kod weche go mago chomane thuolo mano ayude ro kamane nyakombedo kodwa okinyi ma kawuono ka wakelo ni twak mokwongo mane en kaka nyalo fwenyo ka keny mari osechako bagni kendo osebedo gi dangni mopogore gigi duto ma itimo en geno maro ni yudo puonj makare odiochieng' makawuono mar tich abich tarik 22 mabiro ana chenro mar ng'ejo thumbe wa Sharon Ong'aw neno kaikore osemodho pi kendo osegolo pi mang'eny kendo osegolo nyaka mo ka wada mana koro chamo ngolo kochako sani nyaka saa 3 mar okinyi bang' mano chal mar fambo biro ka wadonje kidieny mara mbaka romo kik idhi mabor nikech koro wada chamo mana banjo e kindego duto ma wantiere ka e chenro ni mar piny. Sharon Ong'aw biro mana bang' yweyo ma okawo sani. Oriti masani med neno Ramogi TV. Introducing ViewPay Cashless. Making and receiving payments has never been this easy. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay Cashless till number. Pia unaweza receive payments directly kwa simu yako bila worries za reversal. So whether unalipia mboga kwa duka ama you're having your hair redone at your favorite salon or even taking a boda, ViewPay Cashless itakusort. Tembelea ViewPay Cashless agent karibu nawe to withdraw. What are you waiting for? Usiwachwe nyuma. Dial *236# today to start using ViewPay Cashless. Nyakwar Ramogi Ajuang, bedu luomitni. Wanya wacho ni to tutadonga rom ginera. En nyathi mandore ojite kata mihia. Be ihere kendo inyalo wache maler kendo e yo makare kaka dwarore. Adwa mondo ang'e ni to filosofia mar joluo. Idwaro gimoro amora in gi wuoro gi gombo.